Ramogi tim mar Gor Mahia nodhi nyime gi orako margi moselone tugo margi mokwongo mar lig mar FKF. Gor ncha nogolo tuke mag CAF Champions League gi tim mar Al Ahly mawuok e piny mar Misri. Odiochieng' ma kawuono ne gibago orako margi alap mar Safaricom Foundation e boma ma Thika. Gibiro rado gi tim mar Mathare United e alap ma Kenyatta e boma ma Machakos Jumamos mabiro. Kocha mar timno Leo Neva kod kapten Philemon Otieno onyiso geno maduong' ahinya kuom jotugo. Keep the same spirit that you played against Al Ahly, the same spirit, the same behavior, attitude, commitment, and I believe that we are going to do a nice game, like our debut in the Premier League. We have our target about the table, the points. I know that maybe we are late, but for sure, also after this game we are going to be like 20 days, big break because of the FIFA date, you know. Wachako league marwa ngeso wagocho gi Mathare to ang'eyo ni kodhi bet opira mayot nikech Mathare king'iyo seasons mamoko go osebet ka chandowa, lakini wan kaka Gor Mahia wang'eyo ni wan team maduong', wadwa ni wachak opira no gi okang' mamalo mondo omiwa direction mar league mar